Nyakalondo mar Ramogi kawuono tero nyasi mar dhialo higni 20 e gwenge mag Sori kama gichwalo puonj ne jopiny e yore mag rito alwora, weche thieth kod jiwo dongruok mar oganda. Nyasino motisi ni Rech Festival yore kod jolendo mag Nyakalondo mar Ramogi kod jokanyo mamoko mochwalo puonj ne jopiny. Watudre kod George Juma mantiere Migori mondo onyiswa kaka nyasino chal gi sani. George Juma, aneno ka ichung' kama chieng' nitie kendo intiere gi welo mag Nyakalondo mar Ramogi e gwenge mag Migori odiochieng' ma kawuono. Untiere dho wath, gin chenro mage ma osetimore? To en Rech Festival, be ji osechamo mbuta koso podi? Erokamano Emmanuel, en adieri ni wantiere e gwengo mag Sori kama bende Nyakalondo mar Ramogi kelo nyasi mar ringo higni 20. En chenro bende osebedo kadhi e counties mopogore opogore, ka wuono gintie e county ma Migori. Ka bende kinyalo ng'iyo toka kanyo nitie chenro mopogore opogore bende nyaka sani koro dhi nyime. Achiel kuom gi oganda moyuoro kae ma gin joherago mag Ramogi yudo weche mag puonj ka achiel kod weche mag mor. Ma bende ochwal kod joma opogore opogore. Chenrogo mag thieth, chenrogo mag dongruok bende nyaka sani koro iwuoye nyasi modiochieng' ma kawuono. Ka bende koro pok adhi malach, ne mondo koro wakel moko kuom jotene kata jogo bende joherago mag Ramogi bende nyaka sani chope nyasi ma kawuono. Mar winjo ni to giwinjo ni odiochieng' ma kawuono to kuom higni 20 ang'o ma ginyalo parogo Nyakalondo mar Ramogi ma bende ingo odiochieng' mare mar 20 odiochieng' ma kawuono. Achiel kachiel mondo kwachako wuok kod mokwongo Ruth Nyajimo Nyoma, achiel kuom jotelo e redio Ramogi mar yango to nyaka sama wueni chenro chalo nade to okang' masegoyo dhi nade. Adwa ni kichak na yang nyikwa Ramogi to nyasi ma kawuono ni en ang'o maduong' matimo kawuono? Erokamano ahinya Juma, nyasi ma kawuono wadendo ni Rech Festival 2023. Tiende ni en nyasi ma watimo higa ka higa. To ma higa ni odwa pogore matin nikech Nyakalondo mar Ramogi koro orwako higni 20 nyaka ne wachake. Emomiyo wabedo kod Rech Festival. Kaka oganda Luo wang'ere ga kod gik moko kaka lupo, yudo ka mondwa uso rech, chuowa yuanam kod weche makamago. Emomiyo wantiere kod Rech Festival. Kaka iwinjo kanyo wantiere kod jongolo mopogore opogore, wantiere kod tuke bende mopogore opogore kaka mag tedo rech, wantiere godo kanyo, wantiere kod mine matedo rech, wantiere kod amena, wantiere kod gin tuke mang'eny madhi nyime kaka owinjo timore chien kanyo no. En mana ni gima daher mondo mi amed jiwo ni waduoko erokamano ne jotend Nyakalondo mar Ramogi kachiel kod jotend Royal Media Services kuom miwa thuolo mondo mi obi wamosre gi ogandawa. Wantiere kod johera mag Nyakalondo mar Ramogi ma bende osewuotho kodwa kuom higni moingo 20 nyaka ne chak Nyakalondo mar Ramogi. Wantiere kata kod Alwa Jakiranda, Hesbon Ward Midida, mori biro miyo gi thuolo matin ginyiswa nyinggi kod gima gineno e Rech Festival 2023. To kapok awei ne ji duto mantiere Sodi kod alwora mare, biuru koka wachako nyasini, otedore kendo mich ng'eny matamre gi nono. Ande kapok iweya, en higni 20, safari osechalo nade higni 20 nyaka mwachopeni? Ka wanyalo wacho adier ok osebedo wuoth mayot. Ok osebedo wuoth mayot mana kaka ngima en. Yudo ka samoro nitiere gorruok piny, nitiere chwanyruok, to en kinda gi sinani gi lamo Nyasaye emomiyo wasechopo kaa. Nikech adier ko wacho adier Juma, nitiere ji mang'eny manochako Nyakalondo mar Ramogi. Kama oting'o Deleta Gao Patrobas, jok manochako Ramogi, the late Senator Ben Oluoch Okelo ne gintiere ka. Wan gi jolendo mamoko bende na osewe tich, moko bende nosenindo kaka Nyakwar Kira. Seche ma uwito jomoko ok en tich mayot, to Nyasaye osebedo ka tayowa, Nyasaye osebedo ka miyowa ng'uono. Yudo ka diere magiero bende un gi geno ni dhi bedo kama to kethore, kata kamano waduoko ne Nyasaye erokamano kuom higni 20. Awe joma ang'o monego johera mag Ramogi gen kaka achiel kuom jotelo redio Ramogi, ang'o monego gen kadhi nyime? Gima daher mondo mi anyis johera mag Nyakalondo mar Ramogi ni kapok iwinje redio Ramogi mano kotimore. Ka ok iwinje redio Ramogi mano rumors igno. Omiyo kidwa bedo kod adiera ne weche manyien, kidwa bedo kod adiera ne gigo matimore, kidwaro weche mag tuke, weche mag ohala, maduong' moloyo kidwaro injili kaachiel kod twak makelo dongruok kaachiel kod lokruok, en mana Nyakalondo mar Ramogi. Omiyo kwachako higni 20, kwanyo higni 20, kik uwewa wadhi adhiya kaka wadhini. Awinjo kipenja mane ulipenjo ni no wacho ne Marriage Festival. Boyudo mbuta. Mbuta akelo ne mbuta, to mbuta kende wiu wasewinjore ni wiu chalo ga snack. Hii kaka jichamo chips ka snack cha, wan wachamo wiu kaka snack kaka jog mowuok e tiena. Momiyo chieng' Emmanuel kamoro amora ma intiere wiu kaka snack biro. Erokamano wakao pache jowinja da chori machiegni ka. Ado ni chak na gi nyingi king'iyo kamera kacha cha. Chori machiegni ka. En higni 20. Yes. Redio Ramogi osewuotho kodu nade? En lokruok man musiro kokalo kuom Redio Ramogi? Wasebedo ka waneno lokruok maber. Nyinga en Okelo Alwa Jakiranda, ma en gweng'wa Karungu, warwako jo-Ramogi kabisa. Wasebedo kwa chungi Ramogi chakre nyaka koro sani. Kendo odiochieng' ma kawuono aneno ka jo-Ramogi okelonwa gik mabeyo kabisa, ma kendo kawuono warwako kendo wamor gi jo redio, kech redio osebedo kochung' kodwa chakre nyaka kawuono.
E wechego mag dongruok mago mag puonj mage miseneno koseloko oganda kuom higni 20 kokalo kuom Radio Ramogi? Achiel kuomgi en wach mar Nyasaye, muma mar Radio Ramogi mar Sunday and Saturdays. Wayudo puonjruok kaachiel kod weche machalo kaka mag pur, wayudo weche mag kothe, wayudo weche mag gik minego godo buya. Mano Ramogi osemiyowa lokruok. Erokamano, wakaw pach ng'ama chielo. Adwani ng'iyo kamera kacha. Adwani chakne gi nyingi. Isebedo jatende mar Ramogi. In owuon lokruok mane miseyudo kokalo kuom Radio Ramogi kuom puonj ma ichiwo? Nyinga iluongo ni Esbon Wood Medida. Ma thurwa jakarungu kaja Nyatike kaja Migori County. Ma radio manwachako winjo 203 nyaka kawuono. Kendo sama ne Ramogi wachako winje radio ne ok wapar ni chieng' moro wanabed gi TV mwanyalo neno jolendo live, wanyalo neno gik mitimo kata pur go ala live. Kama wagike nikech ng'wono Nyasaye, ana jatich Nyasaye, gimoro amora mwaseketo ne Nyasaye osedhi maber. Mana kaka jatendwa Ruth Nyajimo osewacho, Ramogi wasedhigo mabor. Lokruok mar ngima kata gik minene pap kama wantie sani ni, Ramogi emomiyo gik moko osebedo. Kata king'iyo joma timo ohala ka, koro gitimo ohala ma nyasani, ohala makelo geno. King'iyo pawni kaka chalo, nyiso ni 20 years mwasekalo back, wakalo nikech Nyasaye. Samoro wanyiero, samoro waywak, to mago duto te wamiyo Nyasaye. Genowa gi Radio Ramogi kuom higni 20, geno wato kawuono wadwa ni wang'ad kek mang'onge wiye kacha, kek jo-Kisumu nyobili abila, wan wadwa ting'e gi kukune. Gini iluongo ni Rech Festival. Rech kwariwo gi kek, gino biro dhi, wabiro loko kek ka kuon, to rech waloko kaka gima ikogo kek. Mogik, ne pawni neno, adwana kwa telo ma county ma Migori ni pawni rach. Wadwa ni mondo ulosnwa pawni mondo ka Ramogi biro duogo ka gi kembe mopogore gi, to giyud kama ginyalo pake, giyud kuonde mwanyalo time tuke moko. Waneno ka pap tin makoro ji ohewo. Nikech Ramogi kama gibire, jolendo waka kuneno gi, Adori nika, Kasuku nika, gintie. Koro gilosnwa chiro ni iwe ni kama od ng'ato manodare, to kata ka nodar to ng'ano koduogo mu kode, losnwa uchiro masori mondo sori obed maber. Kok kamano, Anesbon Wood. Erokamano kuom paro machal kano. Datieko kodi kaka jatende mokwongo kuom higni 20. Ber mane miseneno, chori gi mbele matin, miseneno kokalo kuom Radio Ramogi? Erokamano, an giluonga ni Joseph Okwar Wulak Nyarogwasi. An kaka jatende ma Homa Bay, kendo an e chairman ma Homa Bay kuom tene. Lokruok maseneno Ramogi jojo maging'eny, kendo adwa koni ni Ramogi nyaka ne donji. Ramogi osetuda gi osiepe madongo, kendo Ramogi osemiyo abedo gi lokruok e weche kata mana mag pur. Ramogi osemiyo abedo gi lokruok e weche mag ohala. Kata kuma koro antie sori karungu ka, an ka nikech Ramogi mano omiyo atudora kata mana gi ng'ama ne nyalo muya mwandu ka oko kabiro ka. Ramogi chenro mar Ruth osemiyo mine tiyo matek. Kata ka ne donjo sori ka, ibiro neno ka mine odech to gitiyo nikech Nyajimo wacho ni itiyo matek kiyud gimiso yang'o to fuku iluoro irito kendo ihero. Weche mag chenro mag jodongo abila omiyo joluo, nyithi joluo oseng'eyo culture mane gintiere chon mama yade lal negi. Mano nikech Ramogi at 20. Ramogi osemiyo kidhiyo kata ma chenro mar Kasuku dhonse iyudo ka nitiere weche ma kelo mor kata ni in gi kuyo. Adori nyokuo be kelo kwe Sunday. Koro miyago erokamano ne Ramogi at 20 sori ka kawuono. Omiyo an gi geno kendo agombo ni kochakore gi kawuono an kaka Okwaro, Ramogi omed tudwa gi jotende, kendo jotende wamakre wabed kamoro achiel. Migori, Siaya, Kisumu, Nairobi, Homa Bay, Mombasa. Wabed kumoro achiel to wabedo gi telo achiel motelo gi Valerie Ombaka. Nyasaye mondo ogwedh Ramogi kaendi tubiro uka omiyo lokruok e kinde mabiro mbele. Kokamano erokamano. Erokamano. E nyasi machal koda mae be wantiere kod joma moko bende otenore kod Radio Ramogi. E nyasi machal koda mae dane chakna kod nyingi to chenro king'iyo kaka dhi mbele. Ang'o minyalo wacho higni 20 mar Ramogi koro yango kawuono? An kuom mokwongo iluonga ni Irene, to higni ma 20 mar Ramogi to wago erokamano nikech Ramogi to osekonyowa e yo mang'eny. King'iyo e yo mar Credo Faster okonyowa ma ji te tiyo gi Credo Faster ma king'iyo gi Ramogi TV kata Ramogi Radio. Erokamano ahinya. Awuoge cluster manager marwa ka no sadhi ma dhi mapiyo.
okangeni ang ni watu dhuluka wuono to kara kamana ngeni biro temo en higni 20 moingo nyakalondo mar Ramogi okango sechalo nade kaka jatelo. Okay. Mokwongo nyinga Nancy Kwamboka Omweri and programs manager mar Ramogi Radio FM. 20 years of Ramogi FM wamor kendo wagone Nyasaye erokamano nikech osemiyo wangima giteko mar chwado tich e Ramogi FM. Gi presenters mek Ramogi very learned, very exposed and very experienced. I believe ni programs mawaketo e Ramogi FM ni programs, utaniruhusu nichanganye, ni programs ambazo zinaelimisha watu wetu, kuwa entertain na pia kuwa inform. Kwa sababu ukiangalia pale katika mambo ya news tumebobea, tunawaletea habari pindi zinapochipuka kutoka sehemu mbalimbali nchini na pia kutoka Marekani, kwa sababu watu wetu wameweza kusikiza Ramogi FM kupitia kwa ile app yetu ya Citizen Digital ambayo una download kwa simu yako, alafu unaweza kupata kuenjoy programs zetu. So nawahakikishia kwamba pale Ramogi FM tutaendelea kabisa kutia bidii kuhakikisha kwamba wasikilizaji wetu wanapata vipindi ambavyo vinawapatia nguvu kabisa. Na kwa hii program yetu ya Ramogi at 20 tuko na partners wengi ambao wameshirikiana nasi. Unajua Ramogi kazi yetu ni empowering the community and the Kenyans at large. Kwa hivyo tumekuwa na partners ambao wamekuwa hapa na sisi, partners mbalimbali ambao wana offer different services and different products. Na kwa hii safari yetu ya Ramogi at 20 tuliweza kushirikiana na kampuni ama shirika la Enacoach ambao wanatoa services za transport. Kama unasafiri kutoka Kisumu kwenda Nairobi, Mombasa, Eldoret, Kakamega, Sori hapa ambapo tuko, unaweza kusafiri na basi ya Enacoach ama zile shuttles zao. Na pia kama unataka kutuma mzigo kama samaki kutoka hapa Sori, najua wazazi wengi sana wanapenda kutumia watoto wao samaki kwenda Nairobi. So isikuwe juhudi langu kuongea juu ya Enacoach, kwa sababu tuko na wafanyikazi kutoka kwa hiyo kampuni ya Enacoach, na pia tuko na mkubwa wao ambaye ako hapa, Mr. Richard, ambaye alitupatia hata gari. Tulitoka Nairobi na Enacoach. Adona mi sawa sa di machuo kana mi mana seconds Martin. Cha kinyingi ber mane maramogo sekelo ni nya kaka ngamsu Ramogi. Erokamana enya kuom nyingena iluongani Willis Otieno Ndiege aka Jim Smile ane manager mar Enacoach Sori branch. Waduogo erokamana enya nikech ushirikiano mwasebedo go Ramogi. Mogimano chenro ma dhi nyime gwenge